Ongajwang' chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Kaka yo mar manyo kendo riwore gi anyuond kweregi machon, anyuola mar Alego Kanyala e kaunti ma Migori ochako wuoth mar riwore gi jowetegi e kaunti ma Siaya bang' pogore kodgi kuom higni moeo 100. Kaka Steve Biko lero, anyuola no wacho ni romo ma kamano geto bero osiep kod ng'eyo wede mar kedo gi midhiero manyalo wuok kaka keny e kind wede. Angdar kendo dak e kaunti ma Migori mayudre South Nyanza kuom higni moeo 100, anyuola mar jo Alego Kanyala koro chako chenro mar manyo kama kweregi nodakie e gweng' mang'ie kaunti ma Siaya mar duogo wat kod tudruok e kindgi kaka joka ng'at achiel. Ne wabiro kaka jo Migori ma jo Kanyala mondo rom gi jo dalawa ma jo Alego Kanyala man ng'iya. Nochakre chon chiegni higni 106 ka jowa nodar ka koro waneno ni mondo wabedi achiel. Kotele kod kansila machon Martin Ondong, anyuola ni mogoyo tach e gweng' ma Mariwa kod Ulande kaunti ma Migori wacho ni limbe ma kamano biro konyogi e tayo chenro mag dongruok kanyakla kendo tieko midhiero mar keny e kind wede, gino ma chik luo kuong'o. Oganda ber ka ng'eyo kamodakie to gi joge maneno weyo chien kacha. Nikech wasechopo e piny minyalo yudo kata ka ng'ato onyuomo nyamingi kata onyuomo waygi. Omiyo wabiro ka mondo wang'e ni to jowa ma jong'iya ka en kit dak mane gidakgo chon gi jowa manodhi. Nyo wabiro ka mondo wabed kaachiel gi jo Kanyala wa moa South Nyanza mondo wabed gi tudruok motegno e yore duto madi mi wayud konyruok in terms of education, in terms kod dongruok mamoko mwanyalo betie in future. To maduong' moloyo en mondo identify ourselves kod jowa manowuoka over 100 years ago. Moko kuom janyuola ma Kanyala e kaunti ma Siaya kod Migori manoyore nyasi mar hulo kama kweregi nodakie nopuoyo okang' ma kamano ka koro gijiwo oganda luo mawuok e anyuola mopogore mondo okop ranyisi kaka mae mar bero tudruok kod wat e kind oganda luo. Ing'eni jo Kanyala kotegno kar Nyakach ka botegno kacha to jo Kabondo ka botegno kacha koro gini can be national. Koro kochopo kata nodwaro president, we can meet and push mondo wabed gi tele marwa ma Kenya ka ma joluo. Mora ahinya kuom chenro makoro chakre ni mondo wabed kanyakla wati kanyachiel. To momora moloyo ka giketo geno kuom nyithindo e yor somo. Nikech somo ema loso gimoro, somo ema loso piny. Kata da bed meni upidho dhok mang'eny to somo onge to ok ng'eu, to somo ema ing'eyo go ji. Abiro ba explain yawagi ka gibende gi form association margi mondo gibed motegno nikech wan registered group mwalo kucha. Mar ariyo, i development kae wakonyo kata nyithindo ma nikie, wakonyo nyithindo mose ndalo rusa wanyiewo nigi buge. Ne giloso bang' tieko romo mar ndalo 3 mano kelo kanyakla jo Kanyala ma Migori kod Siaya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.